Ka wadhi nyime ni jaloch mar siling milion 5 e tuk punda mar Shabiki Jackpot David Tanui ochako dongruok e gweng'gi ma Kiptororo e kar chung' od bura ma Kuresoi East. Tanui ma ne oloyo higa mokalo osetiyo gi siling milion 2 e gero jokon ne kanisa mar Mount Zion kendo ng'iewo lowo ma sani oikore mar yaro e ohande. Wende mag paka to kod mor kowuok kuom jo kanisa mar Mount Zion Seventh Day Kiptororo rwako kweth mar Shabiki.com kod mich mar tank mar lita 10,000 mar bende siro kendo goyo jek chenro mar jaloch mar Shabiki Jackpot Mbao David Tanui mane oyie ne chenro mar gedo e kanisa kendo bero weche mag tedo. Nilienda kurudisha shukurani huko kanisani, nikawajengea jiko. Shabiki ni ya mashabiki na hao mashabiki wakijiendeleza katika maeneo kama haya tu, sisi pia tunahisi kwamba enyewe tunainua tuna, tuna jamii. Wariwore kodgi e chenro mar alam odiochieng'ni mar ngeso. Bang'e wadhi kod Tanui nyaka e chiro mar Kiptororo kama oyawe chenro mar ohala manyien mar uso bepe. Nabomoa hii na kuweka juu. Nimeleta kila kitu. Bang' mano wadhi kode achiel kachiel nyaka e dalane e gweng' ma oling' kendo okwe. Nimetoa hapa kama gunia 1.5. E dalane e puothe, yien mar mzabibu oliero, ranyisi mar kende mar gweth ma bende odhi nyime gi yudo. Kaluwore ni pesa en gino makonyo e yore mopogore opogore, Tanui wacho ni sani mor opong'o dalane. Wakati nilitoka Nairobi nilimaliza siku 3 pesa zikaingia na nikaanza kutumia na maisha ikaanza kubadilika tangu siku hiyo. Unajua mama ukimwambia sina fees ya shule ndio unaona saa hiyo anasirika, lakini siku hizi anasiriki kwa sababu anaona kila kitu iko. Hata saa hii anatabasamu tu hapo nyuma yako. Upande wa kulipa na watoto alikuwa amenipea upande ngine na yeye alikuwa analipa upande ngine. Sasa nikaona mzigo imekuwa rahisi, sasa yeye atabeba yote. Natumai mwaka huu pia tutaweza kuwa na washindi wengine wengi. Pia kuwakumbusha kwamba Shabiki Jackpot mbao inaendelea. Tanui mabende en jahera mar tim adhula mar Chelsea wacho ni kata obedo ni timno kadhe matek gi e lak sechegi en mana kuom kinde machuok kende. Kabende mano ok bi mone dhi nyime gi bedo achiel kuom johera mag Shabiki.com. Ochieng' Emmanuel, Ramogi TV.